Riwruoge makendo ratiro mag ji modak kod kute mag ayaki koro dwaro mondo mi piny Kenya ochak loso yedhe mag kute mag ayaki e pacho ka kaka achiel kuom yore mag duoko piny nengo mag yedhego. Bende ikone gichako twak kod migawo mar thieth mondo joma ni kod kute mag ayaki obi ochak kawo yedhe ka gitiyo kod okuma mar thieth mar SHA. Kaka Judith Omondi lero, ma biro e kinde ma odong' mana yedhe mag ayaki manyalo chwalo piny Kenya nyaka dwe mar 8 higani. Zimbabwe en romo ma okelo kanyakla lamo kaachiel gi riwruoge makedo kod tuo mar ayaki, kahera kod malaria e pinje mag Afrika. Romo ma obagi e boma ma Nairobi. E romo ni paro owuok ewi kaka Kenya nyalo duoko piny ting' mar kedo kod tuo mar ayaki, kahera kod malaria. Nyaka sani piny Amerika ma en achiel kuom pinje manyicha chiwo sin maduong' ne thieth mar ayaki, oweyo jotuo milion 1.3 ma odak kod tuo ni e pacho ka kod kiondko ewi paro ma sirkal nigo e resogi. Kaachiel kuom paro makoro ne wuok e romo ni en ni mondo piny owacho ket yo ma jotuo gi nyalo tiyo kod kadi mar SHA kawo yath. To nikech en chronic medical condition, koro wadwaro ni sirkal okaw to miyo ji kad mar SHA. To wadwaro ni joma nigi kute mag ayaki bende register mondo donje SHA. Koro kidhi osiptal to kadi ni cha michiwo tibedo charged kanyo nikech thieth koro biro e lwet Kenya. Koro Global Fund onge, PEPFAR cha be koro onge, Amerika be koro onge. To ka wakete bathe to kata counties kata national government ok be yudo pesa maketo bathe makonyo go ji. Mane me wadwa ni koro kete SHA ma en twak mosete akobedogo gi jo NASCOP, twak mosete akobedogo gi jo Ministry of Health. Bende kaka achiel kuom yore mag duoko nengo mar thieth mar ayaki piny, paro wuok mondo mi piny Kenya ochak loso yedhe gi mag ayaki. ARVs mwatiyo go sani me Kenya ka aga India kata China, ng'eny gi to a India. To koro nitie kambi moro Universal en Kiambu Kikuyu ka, ma koro migawo mar ngima iluongo ni World Health Organization otimo ne gima iluongo ni pre-qualification ma migi technology ma koro ginyalo loso yien. Tiende ni ARVs gi koro bedo manufactured e Kenya. Ka gibedo manufactured e Kenya, tich mayot yudogi kigolo gi Kiambu kitero gi Kemsa kata kigolo gi Kiambu kitero gi Kisumu. Moloyo kidhi keto gi e nam ni kore ka gibiro gi meli kata gibiro gi ndege ka gia China kata India, macha expensive. Romo ni biro e kinde ma piny Kenya odong' mana gi yedhe mag gayo kute mag ayaki manyalo chwalo jotuo nyaka dwe mar 8 higani. Ministry mar Health nyoro wachonwa ni yien go nitie kochakre sani nyaka dwe mar 8. Ma ng'ama dwaro yath kodhi mopime to yudo. Koro yien gi gintie e osiptande mag sirikal kata e osiptande mag kanisa, mag Anglican, mag Catholic gintie. Magi bende biro e kinde ma jo Kenya oketo rameny e bajet ma winjo som dwe manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Tuo dang' ni